Sekta mar somo kar chung' od bura Mandhiwa ne obago romo mar ndalo ariyo mar go mbaka gi jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 ma higa mokalo. Romono ne en mar chiwo riekni ewi courses monego gikaw kod kuonde tiegruok monego gidhiye bang' yudo duoko mar penj. Ali Abich nigi ler mar wachni. Bang' yudo duoko mar piny mar klas 12, wich bar maduong' ma jopuonjre nigo en yiero courses ma ginyalo timo e mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mopogore ma winjre be ni gidonje. Kaka yor temo konyo jopuonjre ma kamago, jokanyo e sekta mar somo e kanch od bura Mandhiwa ne obago romo mar ndalo ariyo mar go mbaka kod jopuonjre mane oyudo duoko margi ewi courses monego bed ni gikawo kod kuonde tiegruok ma ginyalo donje. Chenro mane otele gi riwruok mar Mwembe Foundation ka omakore gi mane en jagoro e migawo mar somo Pachoka, Dr. Julius Juan. Inya yudo ka pile ka nyithindo tieko form 4 tuneno ka ji celebrate kendo ji mor kabisa ni nyathine yudo C+ and above. Ting'eni king'iyo kaka penj rengo. Sani yudo ka joma nyotimo penj manyoro ni joma yudo C+ and above e Kenya mangima 264,600 gi wiye. To nyithindo mochotimo penj gin nyithindo 1,900 gi wiye. Koro yudo ka nyithindo ma 1,700 gi wiye ok ong'eyo ni gidhi timo ang'o to gitim nang'o. Jonyuol gi be kia, ji olewo gi nyithindo dala. To kata mana nyithindo mokalo mabiro dhi e university go ok ong'eyo ni to ginyalo yiero courses nang'o. Dwaro margi kod chenro ni bende en ng'ado rieko ne jopuonjre mane ok oyudo grade manyalo terogi e mbalariany mondo giyud thuolo mar donjo e kuonde tiegruok mag tije lwedo. Kane gigwelo kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore mane oyudo thuolo mar go mbaka kod jopuonjre go. Yo achiel monyalo konyogo nyithindwa en kelo gi mang'eny kaka wakelo gi nigi mondo wapim negi ni kisetieko form 4 kata yudo mana E, kata yudo mana D-, kata yudo mana D, kata yudo mana A. Nitie kaka inyal konyi mondo mi yud kaka inyalo dhi somo mbele. Koro ne waluongo jo KUPS, Kenya Universities and Colleges Central Placement Service, mondo bi owuoth kodgi nikech yiero gigo be chandogi. Iyudo ka nyathi dhi gi janyuol e cyber tidhi timnegi piyo to gikiata gima giyiero. It is an individual journey. So they need not compare themselves to what their compatriots may have scored. Jogo mane loso chenro ni wacho ne gigato yawo it jopuonjre mondo gikaw courses manyalo biro konyogi e chugo thuolo mag tije gin giwegi. Koro kane waneno ni nyithindo setimo penj higa mokalo, nowacho ni ok wawe nyithindo mondo ringi mudho ka gikia kama gidwa dhiye. Koro kane wamako lwetwa to wawacho ni ok walos gima chalo kama manyalo miyo nyithindo gi ong'e gima nitiere mbele. To kwa onge jomosomo moa korwa ka, to mano ok wabi yudo jogewa madhi kuonde ka mondo ting' nying ndhiwa malo. Koro kipuonjogi kama to gidhi giyiero courses mabeyo, courses manyalo konyogi, to giyudo tije programs machalo mag government go. Ka jonyuol bende gijiwo mondo ne nyithindgi mane ok oyudo grade materogi e mbalariany mondo oyud thuolo mar terogi e kuonde tiegruok mag tije lwedo. Jonyuol mana kaka jowetewa wacho, gin ging'e ni nyathi modhi e university emosomo. Wadwa ng'iso ji ni TVET education is a clear pathway mar success. En hands-on skill. Mana kaka wasepuonjo nyithindo kacha. Nyathi moa e technical nyalo ndikore en owuon mochako ndik jowetegi. Kata ka tich onge. We have a problem of employment. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jaramogi Jwang' bende isewinjo gweng' moro miluongo ni Obambo mayudore sub county ma Kisumu West.